Piny owacho mar kaunti ma Siaya kokalo bad migawo mar pur ochako chenro mar pogo kodhi mopuodhi mag pamba mar kido mar BT ne jopur e kaunti no. Kaunti no yudo tan 1.2 mag kodhi mag pamba mar kido mar BT ma nengogi romo Sh4.5 million kowuok e piny owacho mamalo kokalo bad migawo mar ohala kod dongruok mag kembe. Kothego imiyo jopur mowinjore nono ma onge chudo moro amora. Otieno Daniel ni kod ler. Kalore gi jatend migawo mar pur gi pith e kaunti ma Siaya, Sylvester Kokoth, gisedo mbolea tan 72 kaachiel kod koth bando tan 40 ma sani gichwalo ne jopur e kaunti no nengo mogonyore. Oyango ni e bwo chenrono, bad migawono chiwo koth bando kilo 2 gi Sh400 ka kilo 10 mar mbolea gichiwo gi Sh600 kende. Pur mar higani wang'ni kaka sirikal mar nyalore ma Siaya nyocha wanyiewo kodhi mar oduma maromo tan 40. Mbolea bende nyocha wanyiewo tan 72 ma bende opog e sub counties duto kende wards wa duto. Chenro mar pogo ni jopur magwa kodhi kod mbolea magidhi tiyogo e puothegi e ndalo mag pur mar higa. Kokoth maholo sekinde ma ochiwe kodhi e apis ruoth ma Karemo mayudore e sub-county ma Lego Usonga okoni kopogore kod koth bando bende gichiwo tan 3 mag bel, kothe mag pamba kaachiel gi tan 10 mag sunflower. Luwo ni sirikand kaunti ma Siaya oketo omenda maromo $30 million e chenrono. Mopogre kodhi mar oduma wapogo almost tan 3 mar kodhi mar bel miluongo ni gadam. Wapogo tan 2.5 mar kodhi mar olayo iluongo ni green grams. Kokoth koni piny owacho ma Siaya chiwo thuolo ne jogo maloko ohala mag gik pur kata bedo ni gibende gitayo chenro ma kamano mondo mi jopur yud gik pur e nengo mayot. Tadwaro mondo anyis jothurwa ni subsidy program ok en mondo wariemb private investors kata jo maloko ohala e weche mag uso kodhi, uso mbolea kata jogo man gi tingni mapuro ni jopur. Wan kaka sirikal ka tingni wan woko kanyo to kodhi wa kod mbolea wa be wamiyo jopur e nengo man piny. To nyiso ni koro jogo mauso e agrovet kata mapuro nigi kod tingni ma obiro through private entrepreneurs go ok gon gi nengo man malo ahinya manyalo tamo gi dhi e puothe. Jopur moyudo fuong'ruok ma kama ohero kamano e piny owacho mar kaunti ma Siaya kuom sire ma kama ka giwacho ni e kindeni giyudo yot kotenore gi nyiewo gik pur ka gisingo mar medo keto kenge e nono Siaya obedo kod keyo mabup.